Mar sikuku tok tuke 15 tugi nyaka season ni ne chakre. Klab mar KCB FC pod omako thuolo mokwongo gi points 27, points maromre gi Tusker FC. Joloch season mokalo Gor Mahia osebedo gi duoko mopogore opogore nyaka kocha Zedekia Ziko Otieno ne kawo ting' mar tayo klabno. Kogalo noloyo klab mar Kariobangi Sharks e tugi mogik mane obagi e lap ma Kenyatta Machakos. Gor Mahia omako thuolo mar adek gi points 24 kata odoko ni gisetugo tuke matin kipimo gi jobengi ma KCB. Police FC gi AFC Leopards tieko thuolo abich mokwongo. Klab mar Posta Rangers pod yulo e thuolo mogik gi points 11 bang' tugo tuke 14. Bidco United kaachiel gi klab mar Talanta FC omako thuolo mar 17 gi 16 kaluwore. Lig biro duogo tarik 4 dwe mokwongo higa manyien. Mpira mwepesi mno. Kevin Luke na mwenzake Ian Taifa, partnership yao ilikosa maelewano. Lawrence Juma Ochieng jaribu kuichanja.